Erokamano uru ng'enya. King'iyo kaka weche nyobedo, chuno ni nyaka mokwongo gony jotend Luo migi thuolo mar tiyo gi must they seek permission must they be given that permission ochuno ni nyaka migi thuolo kaka ne iwacho motelo kacha eka gine ni gitiyo gi sirikal to wan go kinde molony mong'eyo kaka chik wacho ni magi sirikande ariyo ma opogore e yor tich kata kamano gin gi tudruok moro. Ing'e ni nyaka ing'e siasa kata history mar siasa ma Kenya ni nitie gima iluongo ni siasa mar sycophancy. Yani nitie jatendu, nitie kingpin mar area moro. Koro ing'e ni seche moko ng'ato ok dwa dhi nenore gi kocha, ineno ni odhi kwecho kata koro obetray, yani koro okwinyo jatende. Koro mano ema ineno seche ma jatendu omiyou thuolo, mano ema ineno agoyo erokamano nikech nitie gik moko ariyo ma ji ok ne. Abiro ng'iye e angle mar siasa kendo e angle mar development. Kadonjo e angle mar siasa, dhi Ruto Nyanza kendo gi kaka leaders odhi moromo kode, nitie gik ma ariyo ma gigoyo. Both korwa kor Kenya Kwanza to gi kor Azimio, kor Jakom. Nitie siasa moro mantie osebiro e Nyanza mar jomoko miwacho ga nomaya, jo ODM rebels. Mancha kelo pogruok e kind joluo. Nitie siasa moro mane giwacho ni nitie kaka leaders ok dwa tiyo. Koro gigoyo ni oh, sani wadwaro leadership manyien. Ing'e ni sama leaders moyier koro dwa tiyo gi ker, ing'e ni joka koro neutralize, joka koro onge duol. Nyi neno kata ka nyi kama nye ker nitie kata wuoyo ok omigi microphone. Jomoko magoga koko mayenyo ka. Koro onge kaka ginyalo wuoyo. Koro ing'e ni nyiso ni kata mana waziri Owalo kaka minister iluongo ni civil servant. Tije koro en odhi tiyo directly gi joma oyier ka. Koro ok onyal bedo gi jomoko ma momoko e ng'eye, moko ma ywak ni jakom rach kia otimore nade. Koro iyudo ka unity mar joluo dhi riwore nikech sama koro giriwore gidwaro development. Namba ariyo, korka Ruto e kwan siasa, ing'e ni ong'iyo gik moko ariyo. Mokwongo en katiba proposal moro miwacho ni amendment mar constitution cha. Nikech ing'e ni gidwa ni create office mar leader of opposition. To leader of opposition creating office ni, kelo office ni, nitie amendments moko ma biro tim. Tiyudo ni joma tamore ga, joma koyie ni inyalo lok chike, mano Luo Nyanza. Ing'e ni Luo Nyanza e pend siasa mar Kenya. Kopo ni chunygi mor, ma giwacho ni ah, nyieni to koro wan kode, wan wa support, wasiro changes mantie modwaro kelo ma constitution. Koro biro bedo ne mayot. Koro ing'e ni nitie changes manyalo biro. Namba ariyo, kopo ni ibiro pinge kaka opposition, nikech jakom biro nyaka tim atima siasa ne mar pingo keto government tesre. Lakini kata kobiro kete tesre, to obiro kete on issues. Obiro wuoyo e issues. Lakini koro ing'e ni onagi ok bi wuok kaka giwuok chon ma igi wang' ni koro kawuono government ni nyaka koro wabagi kidi, nyaka wariembi. Lakini koro ing'e ni nitie kaka gibiro lor mos. Giwacho ni hapana, kata kwagoye, lakini ing'e nitie gik moko achiel ariyo madonjo. Koro mano king'iyo siasa. But development wise, ni ker okelo gima nikech ker nigi teko momiye gi katiba kaka president mar kelo unity mar Kenyans. Koro gima otemo noriwo ji te kaka Kenya. Wang'adi na